Familia moro mar Chiliel koro odong' ma onge kar jot kaluwore gi masira mar mach ma omuoch kendo wang'o odgi gi mondo dute iye e gweng' ma Burkamwana mayudre Ragen sublocation ei Central Nyakach. Ruoth ma gweng'no Silas Odipo lero ni majno nomuoch e odno e kinde ma miyo ma wuon dalano Pamela Oloo nye onge pacho. Olero ni majno ne omuoch ka owuok e makaa mayangore ni nyopod liel e gunia ei ot. Masirano mar mach oweyo familiano ma onge nyalo ka bende en kinde ma nyithindo ikore ne yawo skul ne tam mar adek. Kama wantiere ni eri wan Burkamwana village e dala mama Pamela Oloo ma en Chiliel manyoro ode owang' ka gi gimoro amora ma orumo. En kod nyithindo ka, nyithindo masomo Banda Comprehensive School, gi nyithindo gi owang' e ot ka te, gi mama bende owang' ka eri te, kinti yawo skul nyithindo yonge uniform, yonge books owang' ka te, gimoro amora kaka ginyalo chako giywak notamogi. Omiyo wasetemo wakwayo ni ka nitiere ng'ata ng'ata manyalo pare gimoro, oyudo ot monyalo donje, oyude gik ma nyithindo dhigo skul, ochake ngima machielo. An gi chandruok ka oda no wang' to magi e nyithindo mane ot oyudo ka wang'. Magi e nyithindo makoro gigi owang' te, owang' buge, wuoch, uniform. To kinyi yaw skul, jowadwa konya uru, onge kaka nyithindo gi nyalo dhi sikul. Makuru bada, alewo gi nyithindo ka, ot bo wang' te makata gima odong' onge.